Erokamano nyakora mogi kumiora mogi TV ni weche manyien e chendo mar kagi kacha en sapar mar odhiambo nyinga Ochieng Emmanuel. Jatend piny Kenya William Ruto yango ni jotich apise marango weche mag tudruok ne ogoye piny kendo rem rango matut kendo ng'ado ne rieko ewi paro mar chik mar omenda mar higa mar 2024 manokelo ng'any e pacho ka juma mokalo. Jatend piny ne oloso e kinde mabende nobago twak gi ute fwambo ma pacho ka ewi okenge mag dhiro piny owacho nyime e kinde ma uchumi wa pacho ka yulo. Didn't explain ourselves better. Maybe my communication team failed. Maybe I'm sure my communication team failed. Our communication architecture did not deliver, did not get the message out to the people of Kenya. Yeah. In fact, if you look at what people were saying, they were saying, for example, there is a matter of land on the finance bill. There was no matter of land in the finance bill, not even a single line. And it is on that basis that people rejected the finance bill and many other things that were not in the finance bill. Jadbura machon mar Nandi Hills Alfred Ketero wacho ni meko mare na achiel kuom yore ma piny owacho tiyogo e buoge kaluwore gi weche mosebedo kowacho kokwedo godo piny owacho. Ketero mano ma kinde mane owuok kanisa mano ma Holy Familia mare odhi e apise mag okwacha kich en gi kinde mage to kane owe thuolo odhiambo mano manyoro. Apisas mag okwach kich okwero ni negi ndhiyo Keter kendo lal kode mar ni odonjne gi ketho mar chano kele pacho ka endi gi lweny ataro mar chik. I want to really thank the Kenyans who came out to talk about this issue, because were it not for the people who took the video and for the video to be viral, maybe I would have lost my life, because the way they did it, it was not a normal arrest. I was abducted. And I was watching on TV yesterday when the president said, when you are summoned and then you fail to honor the summons, that is when you are arrested in the manner that I was arrested. But I was not arrested, I was abducted. There were no summons. I was never summoned. The first time I got to understand that I had issues to which they wanted to level against me, or they're raising allegations, is when I got here. And they were beating me up, trying to say that you've been against government. And then the questions that I was asked, one of it is my relationship with the former president, Uhuru Kenyatta, and my relationship with the current deputy president. And then issues to do with arms from Congo. I think it is a movie. But let us allow it to go as per the law, but generally don't intimidate us into silence. We are aware that there are still a number of Kenyans, very many Kenyans who are still missing. When we have asked the DCI officers here, they have told us that it is not them who took these people. So, despite the promises that were made by Ruto during the campaign, he is still maintaining police hit squads, people who are not even known to the police. And they are the ones conducting these abductions. At least for Alfred Keter, there were people there to film it. And that is why he is still safe here. Riroga uchele pacho ka ndio biro kanyakla ka golo pach gi wichal ma piny Kenya inyeto kinde gi mag ng'anyo. Giseo bila kuom tiyo gi teko mathoth ahinya kuom joma ne ng'anyo ka achiel gi jofwambo mosebedo ka nyiso tipo mag ng'anyo achiel kachiel. Bende giwacho ni jatend piny Kenya ok ochuno ni nyaka bed gi twak gi rowere koka giket gik moko e yo makare. Kendo gilero ni piny owacho ni kod teko mar keto lokruoge go e tim kata ka romo no ok otim. Riwruoge oting'o riwruok mar Okinde LSK, mar weche thieth Kenya Medical Association, riwruog jofwambo KUJ, Amnesty International, Medics for Kenya, Police Reforms Working Group, IMLU, Kenya Human Rights Commission, e kind riwruoge mamoko. The State House announcement of a multi-sectoral conversation to address policy issues raised by the youth of Kenya, otherwise known as the Gen Z protest movement. Gen Z have clearly spoken on the urgent need for the state to arrest public theft and a bloated cabinet, invest in essential services, act on those who have fired on unarmed protesters, release those who are arbitrarily arrested, and an end to extrajudicial killings, among other demands. Many of their demands, in our view, do not require policy dialogue, but they require decisive executive action.
Ng'ini wawacho ni jotelo jofwambo duto mosebedi ka obila rodho kendo obila goyo ka giluwo chenro mag ng'anyo. Mano timre higa mokalo kendo waneno ka higa ni bende ochako nuore. Koro wacho ni ma osebedo ng'iyo kendo obila osebedo gi wang' teko. Koro wasewacho ni wadwa kawo okang' ni ogai mar obila Japheth Koome mondo watere e od ang'enge mondo koro okaw responsibility kaluwore gigo duto mobila osebedo katimo nikech obila ka wuok obila en momiyo obila orders. Koro wadwaro mondo wakaw ni okang' mondo timni orum. Kiko be ni ndalo ka ndalo mitimo ng'anyo ka jofwambo temo miyo jopiny weche achiel kachiel kaka weche timore e pacho ka to obila tiyo gi teko mang'eny. Medical personnel have come under fire, arrests by state officers and had their patient lists stolen from mobile emergency centers serving the injured. Lawyers have been denied access to their clients, arrested and intimidated by police officers of the state to drop cases. Riwruok mar jodolo mowuok e kanise mopogore opogore okwayo rowere mag Gen Z kod oganda jo Kenya duto mondo owere gi ng'anyo ma gisebedo ka gibago e pacho ka mondo gibed e twak gi jatend piny Kenya William Ruto. Ma timre tok jatend piny kirwako paro mar chik mar omenda mar higa ma 2024-2025. Okang' ma bende gisiro kata bedo ni okang' ma kamano ne okaw tok ji yudo hinyruok kendo moko kuom oganda wito ngimagi. Gisewo teko mang'eny ma obila ma pacho ka osebedo ka tiyogo kuom jong'anyo. To the youths, we once again congratulate you for rising to the occasion and fighting for your rights. The church, however, urges you now to come to the conversation table and allow for dialogue. We also continue to condemn police brutality and the widespread abductions and death perpetrated by the uniformed forces. We urge you to exercise restraint by directing the KDF and the National Police Service to desist from using force, tear gas, live bullets, and abide by the court order. We request the youths to cease street demonstrations and engage the government. The church is concerned that the current demonstrations may have been infiltrated by the goons and persons with ill intent, going by the destruction and the looting of property witnessed. Senator County Narok Ole Kina oriwore kod jotelo mamoko e kwedo mokalo meko mar Alfred Ketere boma Nairobi odiochieng' manyoro. Lekina ka niloso kinde limbe mare ne anyuola mar Eric Shiheni, rawera manyocha wit ngimane kinde ng'anyo mar Gen Z e County ma Narok. Bende osemo mokalo jood bura mawuok e county no manyocha osiro paro mar omenda ma higani e od bura ka okoni gin emomiyo rowere wito ngimagi. Eric Shiheni nyicho winjo sidho simbo matieko sombe marariany ma Nairobi, lek makata kamano ne ok ochopo kare. Kiongozi mmoja ambaye katiba imempa ruhusa azungumze, aseme opinion yake, anaitwa Ketere, anaenda anafanya nini? Anakuwa abducted. Na umesema katika hiyo kanisa ati hakuna mtu atakuwa akishikwa tena hivyo. Kwani watu wa Mungu, acha niulize, kuna kwanga na kanisa ya shetani na ya Mungu? Hao viongozi wenyu ndio wamewaletea hii shida yote. Hao ndio walienda kupiga yes. Sasa hizi tuko hapa wote tunaomboleza kijana ambaye si ugonjwa imemuua. Ni risasi ambayo wewe ndio umelipia, ndio imekuja kumuua. Na ningeomba serikali ule aliyempiga, askari ule aliyempiga angechukuliwa hatua kwa sababu mtoto wangu hakukuwa na silaha yoyote. Rowere mowuok e kaunti mar Taita Taveta ne omoko misumo otieno ma piny orugo kawuono kaka rapar ne jowetegi mane owito ngimagi kinde ng'anyo mar sundo piny owacho kendo kwedo paro mar chik mar omenda ma higani. Ne gitiyo gi thuolono mar jiwo telo makare ka giwacho ni gidwaro keto maino margi e dongruok mar kaunti kod kor gwenge kaunti mar Taita Taveta. Ne gipako ahinya jowetegi mane owito ngimagi kendo kwayo IPOA mondo otim nonro nek mar jong'anyo. Rowere 4 ne omaki kaachiel oyudo hinyruok e kindego mag ng'anyo. Sisi kama vijana kutoka kaunti ya Taita Taveta tumejumuika hapa ili tuweze kusema send off
to our fellow brothers and sisters wale ambao waliweza kupoteza maisha yao katika hii safari. Vile vile tunawaombea pia wale wenye wako hospitalini, Mungu aweze kuwaponya ili tuweze kujumuika nao siku ya Jumanne. Kwa hivyo kwa wale wabunge ambao walipiga yes, wabunge hawa sisi tunawaambia mkubwa wenu ama tajiri wako ni mwananchi, si serikali ama rais wa nchi ya Kenya. Na ndio maana umeona wananchi katika maeneo bunge ambao wabunge walivote yes wamekuwa wakipata salamu kutoka kote kote kwa GNZs. Viongozi wote ambao walitusaliti, hata mkuje mtuombe msamaha sahi na hamwezi regesha wale vijana wetu ambao waliaga dunia, hatutakubali, na 2027 tutawapeleka nyumbani. Kwa hivyo ujumbe wetu kama vijana, tunaumwa sana na inatukera, na tunasema kwamba Ruto must, na hapa Taita Taveta tunasema ya kwamba Shake must, Haika must, Bwire must, kwa sababu wamengoja mpaka damu ya vijana imemwagika ndipo ambapo wanakuja kujifanya ya kwamba wana regret. Adhi county wa Migori maromo jotija para kodo chiko mag county no mawachore nosebedo katiyo kodo bok ma bandia osegwetao kamaromo prario koda beach mawachore nitiere kodo bok ma bandia bende osero kwayo ne duol mandiko jotije mar County Public Service Board mondo winjgi kapok oriembgi tich e kinde ma piny owacho mar county Migori tima pedha ne jogo mantiere kod obok ma bandia. Jagoro mar piny owacho mar county Migori Oscar Lima wacho ni gisebedo ka gigeto jotije maromo 93 mano yudi ka nitiere kod obok ma bandia mag somo bang' nonro manotim kod duol mochung' ne penje pachoka National Examination Council. Olima jotije 19 ma igeto pedha ni osegwetao maromo 25 osendiko barua ne board mandiko jotich ka golo ywak kendo board dhi nyime kod winjo ywak. Wacho ni jotije 93 ma gigeto gi nyaka sani osachgi osechungi kod piny owacho mar county wa Migori nyaka chieng' nonro rum. Tero oboke kata certificate 2762 mondo chekno gi Kenya National Examination Council maenie body e Kenya ka manigi teko mar ng'iyo kaka jotime penj. Koro ne gitimo ng'iyo mano magisemiyo waduoko. Kuom mano waterogo ne gimiyo waduoko ni 341 ne king'iyogi to ne dwaro additional verification mondo ng'ini to be gin makare. To nitiere madhi 93 mane giduoko ni mago to ne richo. Gikonyowa yore mang'eny. Mokwongo wadhi yudo jotije ma nyalo tiyo tich mondikgi ni mondo giti. Ute ung'eyo ni samoro dhi kati office moro kidwaro a particular service to inyalo question the quality of that service kaluwore gi ng'ama savi. Nyalo bedo ni seche moko ondike kanyo no tijino to koromogo. George Kamau jaloch mashikisha mili na euros Jumani. Kamau ne oleo siling 1,250 to kiyango tuke makare e tuke madhi nyime mag euro e piny Jerman. Kamau mawuok kar dak ma Kawangware kendo dereba ma matatu oyango mor mare tok tugo gi siling 49. Sikiza na mbili niliona kwa TV juzi kwa nini sabiki ya TV. Nikasema hii nitafuatilia juu nimesha jaribu yani hii nini ya sabiki nyingine na sijawahi fanikiwa. Lakini sijui hata ilitokea aje ikakuja automatically. Wakati ya kwanza kucheza na nikajisikia yani nikaitwa jina langu ikaitwa na nikawa mshindi. Katika sabiki.com sabiki ni ya ukweli. Na nimeamini ya kweli. Juu mimi saa hii niko mshindi wa 250 na kitu kama dakika chache hivi nitakuwa naye kwa mfuko. Nyakwaro mogimana makelo giko mar miweche manyien maikoni chindo mar kagi kacha tudri kodwa kanyo kendo koromo sa achiel mar odhiambo kambo chak yude weche moko manyien monon modo moloyo makare. Nyinga Ochieng Emmanuel.